Jagoro mongirore e bwo Migao mar pur Dr. Kiprono Rono wacho ni gisechwalo kwayo ne duol mar National Cereals and Produce Board mondo tim nonro mag jopur manonyiewo mbolea mabandia okonygi kaka ginyalo yudo mbolea mowinjore. Mae biro odiechieng' achiel tok Migao mar pur lando ni gisetieko timo nonro ne mbolea duto manengogi oyweyo michiwo ne jopur kendo yango ni mbolea duto mane ochiw ne ochopo e rang'iny madwarore. Mak mana mbolea adek manolos kod kambi mar Kel Chemicals ma bende nochwale kind tarik 5 nyaka 10 mar dwe mokalo. Komachielo ja ohala manochik mondo ochope nyim od bura mamalo kaluwore gi mbolea mabandia osiro kambine mong'ere kaka SBL Innovate kowacho ni e kind thuolo mar higni 2 gisebedo ka giuso mbolea mar rang'iny ni malo mopodhi koda duol mar KEDS. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Migao mar puro yango ni sirikal mar Kenya Kwanza pod dhi nyime kod bero sekta mar pur e pachoka kaka achiel kuom singo manoketo ne jo Kenya mar bero chenro mar pur kendo duoko piny omenda ma jopur tiyogo e nyayo chiemo. Koloso gi jofwambo, jagoro mongirore e bwo Migao mar pur Dr. Kiprono Rono owacho ni kopogre gi chungo lesen mag kembe miseyo gi loso mbolea mabandia, Migao noseyango jopur manonyiewo mbolea mabandia kendo koro idhi chiwnegi mbolea makare. Kenya Bureau of Standard has moved ahead also to suspend the licenses of the manufacturer and the distributor. We have also moved ahead to identify the affected farmers who received the fertilizer during the period where that fertilizer was noted to be having some questionable components, which is the period of 5th and 10th of March. Migao nowacho ni pod gidhi nyime mar yango kembe mamoko miseyo kod uso mbolea mabandia kagimedo ni biro kawnegi okang' mar chik. All individuals who are involved in these malpractices, their time has abruptly come to an end. Komachielo ja ohala Joseph Kimani ma en director mar kambi mar SBL Innovate manochik mondo chope nyim od bura mamalo kaluwore gi mbolea mabandia osewacho mosebedo ka wachore ni osebedo koyudo omenda kowuok kuom uso mag mbolea manengogi oyweyo. When I heard that I've been receiving money from subsidy, that's not the right thing. I've been paying the government, I've been paying the parastatal, and we have been doing clean business from them. Kimani manochopo nyim tesendo bila gi okinde mage mar ndiko dhoge kaluwore gi seyo makamago oseyo kambi mapodho rang'iny mag mwandu KEBS ni ne okoyango mbolea mage kaka dwarore. Problem I've been having in KEBS, I told them I do organic silk and it's 70%, and what they load organic only, but I told them it's silk organic. So I don't know what have been happening, but I have done all those things. They passed the fertilizer. I've been selling for the last 2 years. No farmer, even at National Cereal Board, have complained to us. Okinde mage kotelne kod Danstan Omari wacho ni seyo micholo ne jo ohala no en kaluwore kod ich lit mag jo ohala mamoko mosebedo ka loso mbolea e pacho kae ka okwayo piny owacho mondo non jopur malikore ni onyiewo mbolea mabandia kowuok e kambi mar SBL Innovate. Mabwenyenye waliokuwa wamekalia biashara za fertilizer kwa miaka nenda miaka rudi hawafurahii vile kampuni yake kwa miaka 3 imeweza kufanya utafiti mkubwa na kuweza kupenyeza ile fertilizer zake kwa wananchi. Wananchi wamependa fertilizer yake. Go to where these fertilizers are, find out from those farmers who sold this fertilizer to you, who brought it to you, because paper trail must be there. It is KEBS, which is a government authority that is supposed to now evaluate and say which is this that is being rolled out there, which is not meeting the standards. Jaohala no mano chik mondo duoge sesendo bila chieng' wuok tich mar ndiko dhoge bende biro chopo e nyim kamiti mar od bura maduong' mochung' ne weche pur chieng' tich 2 mar juma mabiro mondo da dhoge kaluwore gi seyo mar uso mbolea mabandia. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Riwruok mar ute lamo e pachoka NCCK bade ma